Woi. Debed ni mit mane ma ino kidwa miyo nyako pesa. Ha? Ka wach Nyasaye mamit moloyo gik moko te to ji weyo dhi Illuminati nikech pesa. Nikech pesa. Imbi biro weyi, podi biro weyi, makata mayudo no podi biro weyi kokidwa golo pesa. Ni ati yand sam. Ini ber molo wach Nyasaye. Koso ber ni no inyalo cham ka kechuo. Ni ati good in bed. Good in bed. Kodi dhi ne je supermarket ni chuora good in bed mamigi moro. Golo pesa mi golo. Era sani ong'awre okwadwa jok mawalo gi era. Koke nyala afford wacha. Ero ng'aw. Ng'ama dwaro era nyaka chul. Ki nyako idwaro wuoyi chul. Nyako no chul wuoyi no utiek kesh. Iwuoyi dwaro nyako chul. Gimora mora sani chulo. Uchumi odhi malo nyaka era wang'aw. Era wase ng'aw. Iwinjo. Koro gimoro ni ati kiani anan gi sitik kata oludhu kuon nego wadwa pesa. Chiw pesa. Wach Nyasaye mamit to ne kaka Jehova neno matek ka chuma dongo weyo the Illuminati nikech gionge pesa. Chiw pesa. Chiw pesa. Kiki duok recorder. Don't argue with me. Kiki duok recorder kata matin. Chiw pesa. Kotami wiri go. Kiki duok recorder.